wacho ni maliekore mondike gazet kaka uono ni Nyako Raila Odinga okono kan jok mane ochopo e bura ni mondo mi Sakaja godo thuolo oduoke penjo ma MCS ka penjo mag basari kod development mag wards. Dipo ni magi kuom gik moko 20 ka magi manigi weight ahinya mantiere mida Ariyo, number one, neno impeachment motion manyodhi mbele bang impeachment conversation manyodhi mbele i Senate. To pile wacho nwa wakonyo jopiny. King'iyo gino nyoriembo nkeche wach ma technicalities. But bende nyomi wana fast mar neno gik maricho matimre i Kericho County. Nikeche neno achiel kuom corruption cases mantiere mang'eny. Koro Dumora ka Sakaja bende chopo nyaka Senate kanyo mondo evidences miwachogi mondo kenu no MCS luo for their personal gains okiko luor mondo ochopi Senate mondo bende o defend himself. To adier sari dong 2 years to the next election or less than 2 years to next election. MCS nitiere projects manenegi chiko jopiny nigi dhi timo. To king'iyo kaka jo wabunge yandi ywak gore ga mondo wach maru development fund kodu bursaries mondo Sakaja o release. But the bottom line and impeachment gengano, are you politically right or politically wrong? It doesn't matter ka issues maluwi gin madip maromnadi samakin politically right sani Sakaja in aligned kod both president kodo Azimio. So he'll probably be politically right. Ane no binde apenyo kama matach nyon tiere sama jitumo press conference nikecho sebedo ken jambo ekse kabisa. Ng'eny joma ng'anyo gin jombo ekse girita majan. To aneno kwacho den adier gik maluwo Sakaja go gin adier, lakini nyoro Raila oseluongowa bowacho no were kod Sakaja, kuro no were kod Sakaja, which should not be the case. Onyakwa bedie jomwa yiero bende nyalo tiyo kod wigi bangiso an ne jopiny sama ne yiera mondo adhi atin gi kan jatelo monego bana tiyo kod ok tim maber. I should not take orders from someone else. To jotelo gi mawenge gi tek to wiye gi tek jotelo mo yier mondo ti gi wigi chako tiyo gik moko mopogore wanyo gitiyo gi igi kata gitiyo gi dhogi mathoth ahinya ka giloso to gima japiny yiere mondo tim chako tim kanyo kata gikone kata ni one time to ok buoge nikech an wacho ni an asetimo korka kora uda atima ng'o kendo mantiere kar kae japiny onego rangi gi wang' mane sani wantiere kaka wachomo yiero to gidatimo gik moko mondo ginere ka gima gin pro jopiny gin jok matete maslahi mag jopiny to mano gimo osebedo ka timore gine dek sani tok yiero. Ing'en tiere number 1 wacho mondo youth development area mari nyaka bed aligned kod governor. Mondo gik moko dhi ni mayom i ward mari nyaka bed aligned kod governor. So for the time being pod sani koro ji fight survival. Ng'eny MCS go bende dwa dhi dala. Ng'eny bende wacho ni koro kaka ni chopo kuma nyalo chieme atiwe giramoro matina nyalo gero kod oda mar retirement nikech ang'eyo no ka dhi duogo nikech generally politics ani osekawo side. Ka intiere ni support governor to intiere side ma mago kura mang'eny gin jo DCP survival chances magitin. So the only way minyalo survive en ni ing'i kaka inyalo chiemo governor sani yieng sami wuok tiwuok kabisa. So onge ng'ama ga interest ma jopiny king'iyo jogi tete kinyalo penjo the last time ne gin tiere kiti wards magi masani gi complain wach magu taka ginyalo bedo kata na 1 month ago. So gima timre sani kaka wacho en mana majan bang' majan idwa dhi luoke muosho moja bo bed maler kabisa gima gidhuotho kode kendo gigo mna mbwekse. Erokamano Dina kendo motimore marach ni